Nyakora moga juang oyaure kendo machiegni kiny makaone ngeno mara ni chiew e yo makare jogo mantiere Madea game mantiere Siaya County Ugunja alwora ma Ugenya bende Alego jo Uranga mantiere Boro uchiew yo machal nade jogo mantiere Dogo Yosieko jogo manusenge Bondo Sakwa jogo mausemondo Poda kata kango ka jaramogo kinyi makawuono jogo mantiere Apeni mopogore ko chomo kuonde gi mag tich mose jo nyaka Chagoro jogo mantiere Urudi jogo mantiere Kolweny kaunti ma Homa Bay jo Karachuonyo jo Kindu chiew yo machal nade bank marupo ntiere ga kono ne ukinyi makaunu chiew yo machal nade kaachiel koda ka jogo mantiere kaunti mano ma Migori jo Sori Karungu wacho ni bath ka senti kanyo wacho ni St Camilas kiluoro kanyo kod alwora mare duto michop nyaka yo Masara kale yo makalda Kanyarwanda jogo mantiere Suna East uchiew nade jogo maneno kantie Kuria Kisii Nyamira kawuono ora kuma chiegni ukinyi makawuono e chenro ni mano maru piny kambedo kago TWAK warango chal mar piny Kenya wiya kik wil gi jogo mantiere Boston e pinyno mar Amerika kanya kama dhi bedo bende kwa chako kawuono ukinyi makawuono kadhi miyo wendwa thuolo bende mondo mana golo paro kaachiel koda ka ywak margi kaluwore kod nindo mar ogai mar ODM mano maneno gai mar ODM Raila Amolo Odinga nyaka sani nyakora moge juang jogo mantiere piny no mar Amerika no bago nyasi no mar ywago Raila Odinga odiochieng' manyoro ahinya mago mawuok Boston e kin gik mamoko bende mathoth ahinya mantiere kar ka jok manie kaunti ma Kisumu Central awuoye gi jogo mantiere Nyando gi Nyakach kama gintiere ka ilarango Kisumu osewach ni track record kata track record maonge mane miketo wantiere karka wacho mondo mi lar gavana nyaka bedni sebedo jaod bura mitima ng'o ibede jakom komiti mano bende nitie kosoyo ka wuoke mano maywago Raila Odinga ang'wadonje mano kaachiel koda kama bende timore e pinje malibamba piny Uganda kod piny Tanzania ahinya demokrasia ma Afrika ka entiere tem kod ratiro mar Uganda bende en moro ma imiyo pek madwarore adhi bedo kata e chenro makawuono nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanya kwar mokeo nyaka Chisango tantiere kae kod wenda madhi miyo thuolo mar mondo miyo mos okinyi makawuono ka wachako rango chal mar piny Kenya dakika osekalo 21 tok sechiel mar okinyi makawuono antiere kae kod Sheila Olang ma en jalony e weche mag uchumi kod dongruok en koda ka okinyi makawuono ka wadarango chal mar piny Kenya Sheila yawre kendo machiegni nyato kendo amosenyi kwa Ramogi duto te miyo yawre erokamano kendo machiegni bende kaachiel antie ka kod Oscar Omondi ma en jalony e weche mag siasa japuonj mbalariany ma Nairobi ukinyi makawuono nitiere kodwa kaachiel mar mondo mi okonwa ni piny Kenya to ringo yo machal nade osiaye chiew nade Jalago karuoth okeo game karariu abe kawuono introduce kaka introduce kare jakaruoth ikora ni jokaruoth gi kanya kwar mana kumora chia yes kendo jokaruoth moklar ruoth gini miya ruoth ma okelo wach mar ruoth tikwaya kwan jakaruoth kaw gini imiye wuon ruoth imiye ruoth koro ajakaruoth tichiew makare erokamano mokeo game karariu ne wan gi Madea nyun game Madea VIP weche thoth ahinya motimore weekend to jo Migori bende gi siasa mag jokaruoth ruoth kaka margi no gimako konde duto kama gintiere ka kama chielo nyakoro mogo jonga dhi bedo kae kod wendo machielo mano wakili Ambrose Weda odhi ture kodwa chal kachiel kene studio ma Kisumu ukinyi makawuono ang'o thuolo mara chako kode bende achiel ka waseyude okinyi ni sani igona kanyo weche mag tudruok ma podi medo los kanyo kato bang'e ang'o riwre kodwa TWAK kama ntiere kar kae nyakoro moge juang jo Kenya mantiere e piny Amerika ne odhialo Raila Amolo Odinga tang'e gimoro ma pod bende dhi nyime wanya neno mana pichni bende mago manotimore kacha achiel kachiel ma bende okelo paro iwacho ni rapar mar Raila Odinga ni gin to iparo gi yo pare yo machal nade kod miende kod thumbe wanya neno ne pichni mokwongo mago mag jo Kenya man Boston e piny Amerika kaka ne obedo kacha achiel kachiel mano ka gidhialo Raila Amolo Odinga mano kama ne gintiere kanyo mano kama ne nyasi ma kama timre iwacho ni pare gi miende kod gik mathoth ahinya ma pod ntiere kar kae Sheila kata tho bende buok ni to en ng'ama nokawo osepenj kata koso malaike norwenyo mokawo agwambo kama gintiere wachomo kama dhi bedo gi dwe achiel nyaka ne magi duto timre e piny Kenya mano mako oganda gi buok maduong' ahinya
Kata obedo ni wachomo dwe achiel, apani pod wan gi difficulty matin kata pek matin. Samoro achiewo neno news to pacha moro wacho ni to baba de wache ang'o. No, kok I realize ni baba onge sani. Aparo ni Raila Amolo Odinga to wadhi yuago nyaka chieng'. Ok en gima inya wacho ni dwe achiel osekadho koro watieko. Nikech kuma nochung'nwa kaka oganda, kuma nochung'nwa kaka jo Kenya, kuma nochung'nwa kaka jo Afrika mangima ne kama duong' ahinya. To aparo ni dwe ka dwe kata week ka week wadhi bedo gi gik mopogore opogore mobagi nikech ji ing'e ni dhano yuak mopogore. Kila ng'ato nigi onge formula achiel minya wacho ni ma en kaka yuago ng'ato. Koro aparo ni ber an mora kaneno ka ji ka piny mabor kaka Boston America gini ka pod giparo wach mar baba. Erokamano ahinya. Oscar antiere iri ben. Iyoro na gik mwadhi discuss among the things miwacho na oka wadhi discuss to mar Raila Odinga ni. To sama Sheila kendo chako wacho gik matho mar Raila Odinga tawinjo ka kuro kendo lit cha kendo duogo. Because Odinga en ng'at ma he didn't get sick. One problem. Ingeni ka wuri gi ng'ato kawuono to tuo yuare kode kaka ndalo mane I think the former IBC chair who died and other people must have dongo age mar Raila kod kaka jatelo mar Raila Odinga kobedo matuo mang'eny. To seche moko by the time motho to you already said ni awa odhi oyue. But okine ka jogi to nene mbaka mane wago nyaka ka wabet e studio kae ni Raila King biro odhi kobedo dhi sitiko Siaya. He was just alive. Then he died. Couldn't tragic loss to okapar no nyalo tho. Raila was a king who cannot die. I don't think Raila can die. Kichina paron by sani onego bed ni kata morning osirum. Kichinti jomanyo waiko nyaka weekend ane dala weekend. To jomoko bende waiko last weekend. To sani kuruchala kaguma yugo will kod jogi. But Raila Odinga, the legacy mar Raila Odinga, the influence mar Raila Odinga will be there even after death. So okapar chal kaka Nelson Mandela. Poduke this pasa South Africa. Do you know the life of Nelson Mandela is like Nelson Mandela pode gimaga. Because everybody wants to do things kaka Nelson Mandela be talking. Koro Raila will still live with us. And the spirit of Raila will live amongst us for a long, long, long time. Kata confusion mineno kas chemoko bet masana no kantire kata party mar ODM. I understand ni thori no ken tho mayot. Yes. Tho manjo timreno, it is too tragic and people don't even know how to mourn. Jiu kungen koro ti yuagenade nikech yogo Raila tek. Ngato njano ko wacho kae ni kata fundi manene oloso wi kaburi mar Jakom chane. No nego madh manyasi. Dede kaka inyalo umo liend Raila. It's not a possibility. And no kasa nji pod medodhi. And I expected by now, onego bed ni waki no lumo do move on. But people are not moving on. Number two, goma benda nyalo ga waki mar moving on ni. O kata mana tho mar Raila. Kata ka ponin kod gimilungo ni kata Kenya. Buere kod jaodi or relationship orumo. Tifa seche moko nyalo wacho no I've moved on or no ase move whatever. But seche moko yi ba chunyi ok inyalo dak for the rest of your life ka ichwe moko move on. So moving on e wach mar Jakom ni will be difficult. Manaka ka seche mawa yawo ke yiero jowacho gan aw tumekubali na move on. Kara jipoko move on e chunyi gi ma Koro my podi bro influence our politics because he was a great politician. I think the greatest of our times. Yeah. Erokamano ahinya. Ang'eni pokwa wanya yudo Ambrose Weda estudio ma Kisumu podi ang'wa yudo thuolo mar loko tanga ng'eni ka tutudo kod achiel kachiel ang'wa yudo thuolo mano mar golo pache bende tok madhi go nyime kachiel kachiel. Adani waloko tanga sani warango gigo matimore piny Tanzania, Kenya kod Uganda. Gin gik mathoth ahinya. Yiero nosetimore. Nitie gik moko bende mano bedo kae luwo kendo ka rango gi achiel kachiel ni kae to en ang'o gini manotimre. Tinende nitie jatelo mantiere Kenya ka ma bende en Senator Manandi Samson Cherargei. Gino ma bende do thuolo mano mar lose kendo mar golo paro. Cherargei olose kae to bang'e jatend piny Botswana machon bende nolose. To motelo mano bende jatend migepe ma en jatend migawo mochune tudruok mag pinje maoko Musalia Mudavadi
bende osiemo jo Kenya ni kik ubed gi rikni mar wuok oko kudhi donji e siasa mag jok moko. Kowacho ni kiwuok oko mar Kenya, katiba mar Kenya rumo mane boda kanyo kiwuok oko. Kiwuok oko, pinje mamoko, ponono onge ratiro ni ma jo Kenya ntiere goda ahinya mano mar loso kata mar golo paro ma ntiere goda samora mora midware. Agendo wanya winja ne duond Samson Cherargei kaka nolose kanisa mondi kato bang'e ang'o winja ni gima wacho ka ne bunge mano duche manyoro. Kama nya yudo manang'o ayud thuolo mar losane duonde mondi kato bang'e wayudane gigo manowacho kawacho kanyo ni finya wacho ni finya ao jok motemo wuok kendo donjo achiel kachiel kama untiere ni to kanyo irange nade mano kama gintiere ne koromo gi jong mano kama gintiere kode kanyo ang'eno wanya yudane pichano kendo duonde ka wanya chake kendo kochakre malo nyaka giko mare. Aya, wamanyo duonde chal ka gima wuoyo to bende koro kwa winje achiel kachiel kama ontiere kar kae. To gino ma Samson Cherargei owacho, Sheila, ka entie kata moko wacho ni finya hao wacho nok diwuog ni dhi donjiri e siasa mag jok moko mantiere e piny machielo to ma en Afrika ma ugwe. Achiel kuom jood bura nosewacho ka ni Kenya yudo road deal kochopo East Africa Community. Iwacho ni kantiere wiyano kata winjruok ni mar tiyo. Bende ni gimoro ma timore East Africa Community kae. Iwacho ni jo demokrasia to gima kama yok te timre. Iwinjo kanyo Museveni osegolo wach mare wacho nung'e ni jogo nomaki jo piny Kenya mano maki Uganda. Bob Njagi kod nyawadgi Nicholas Oyo. Ng'eni Cleophas na winjo gima senator no wacho mokwongo. Ng'eni kaka en ng'at ma a leader mobedo elected Kenya kae mago gik moko ningo obed no wacho gimokwongo moningo wach ni ratiro mar ja Kenya mora mora kata obed ka kata obed oko ngima mar ja Kenya en gima wageno kabisa mano ningo chak kamano. Then mar ariyo koko ningo ng'i kaka wuoyi ng'eni samoro jotelo gi ka microphone to wuoya ma gik ma giwacho ok make sense ahinya. Kinya bukri ni finya no tang'o nikech wan gi joma nodhi e pinje kaka manodhi Tanzania. Nitie nyako ma activist ma Uganda manodhi Tanzania mano bedo raped mano timne gigo. Koro ng'eni sami wacho finya gi human rights gin human rights. Emomiyo nitie gima waluongo ni Human Rights Convention ma pinje te gi subscribe to this Human Rights Convention Geneva Convention. Koro samu wuoyo kamano oningo ng'eni kata obed ni ng'ado boda nin kamoro nono human rights okwe. Mar ariyo wan kaka jo Kenya kata wan kaka nyaka waerre. Ineno ka samoro makosa timore gi ng'at moro moa e piny mamoro. Ineno ka pinyno biro ma kendo cover kendo ng'iye kendo make sure ni ogole. Antie gi examples matin. Nitie ga nyako moro milongo ni Greta aga Norway. Ineno ka en mo fights o timo na ga activism weche mag aluora kata gik ma environmental rights or climate change rights. Greta samora mora mulni to piny ne en ga piny mokwongo ma biro negotiate ni mondo otimne nang'o. Nikech value magiketo e ngima ja pinygi. Value miketo kaka sirkal e ngima ja Kenya. Mar ariyo awaneno case mar that British soldier manonego nya Kenya to dok England mobedo England mokawo waigni adi mondo wadhi mondo wakaw justice kata sani pod en England mondo giduoke mondo bio face justice Kenya kai pod tek negi nikech laws magikedo ka gi protect their own citizens. Omiyo gima temo wacho ni nyaki yerri mokwongo ng'e mabo iri ka in wuon you know you internalize self hate kata internalize self xenophobia in case ni xenophobia nikech ok en self internalized racism en xenophobia. I mean yes inyalo nyiso ji ni ne kidhi e pinje maoko to nitie kako ningi behave to kiwach ni finya hao i encourage government moro mondo o disrespect human rights mag ja Kenya mano ok beto. Mar ariyo kumene no wacho finya hao no one East African community
Koro miyo kata sama ne jogi ne dhi e pinje mamoko go ok ni ne gidhi gichwalre gidhi mabor kuma waonge gi agreement. Wan e East African Community to communities mawinjore ng'eny. Europe nigi the EU kiwuok idhi Italy kata idhi France kata idhi Spain, ineno nitie accord ma nyaka gibed go ni ji nyaka lu threshold moro mar human rights mondo ibed that organization. Aparo ni mano gima onego bed ni East African Community ng'iyo kata AU ng'iyo e weche mag threshold mar democracy mondo ging'i ni ere kaka wanyalo bedo gi some common understanding ni kochopo weche mag democracy kata human rights to mago non-negotiable. Siasa tinyago siasa, but human rights to me and human rights. En gimoro mosebedo katimore kuom kinde malach ahinya, Sheila. En gimoro ma riwruok mag pinje mag Afrika ma ugwe, en gimoro en intentional mondo mi kik girang weche moko gi pek madwaro nikech gin ok timre Uganda kende. En e piny Tanzania ma ja Kenya moro wacho no make mana nikech oja Kenya. Ok nikech itude kod weche moro wach moro mar ng'anyo kama entiere. Nti jo Kenya mang'eny sani mani Tanzania maneno reports ka giwacho ni imako gi amaka aoyaye makata onge gima gitimo nikech gin jo Kenya, nikech gineno ni jo Kenya manokelo tungni gi koko mang'eny. To mago mana ma nonsense nikech kata ka ja Kenya de onge achiel Tanzania koko mani gocha onge jo Kenya te mane nyalo go gocha. Hapa ni samoro in mana gi leadership marach kaka machal ma Tanzania ma ikawo jo Tanzania tinego titimo negi gik mok nyal derore. An mokwongo anya wacho ni I'm very proud of Kenya. Magi gik ma wacho ga pile ni kik wayie ni wachope level ma pinje kaka Tanzania gi Uganda go nitie. Wan mbele. Kendo ka wang'iyo Afrika to nitie joma ng'iyo waga maber ka ging'iyo ni wan e North Star ma ging'iyo. Kata obed ni waneno ni wan mana kama wathemba kama. To lakini king'iyo Afrika kama to wan mbele. King'iyo democracies mag South Africa, the next one that comes to mind is what? Is Kenya. So what set the pace kata regionally what set the pace? Omiyo koningo bed ni comparison ma wan go en Uganda gi Tanzania. Wana kwanya dok ne ma Tanzania olor internet 3 days ka ji chiwo to kiana ngo. No, magi mokwanya yie Kenya kai. Kai we ambitious, wadwaro democracy, wadwaro human rights mondo be respected. Nikech constitution maber moingo constitution mora mora in this region. Erokamano Oscar, diponi mana kaka jatend piny Tanzania osebedo kawache Kenya kawo timbe maricho to tere pinjegi. En luoro ma osechiw machokini kata luor. Bentie luor gi luoro ma ng'ato koro luor ng'ato ok dak kata mondo michope pinje ko wacho ni tero timbe maricho. Kuro to gin timbe maricho mage wacho kata Museveni wache makane gin experts in demonstrations. Ng'anyo. Jolonye weche ng'anyo. Isa jalonye weche siasa. Yedhi piny monga luongi ni jalonye weche mag ng'anyo. Kata bago ng'anyo. Ingeni sewuotho East Africa ka. Luongo ni Kigali, Rwanda. I've been to Uganda and Tanzania. Gikunde ma Goma Gilikande. But the capital of Central East Africa is Nairobi. Manonya kingeni capital center mar East Africa in Nairobi. To gik mo wachore gi magito konego wachre. Jo Tanzania gi jo Rwanda kidhi hair dressing shops ma Nairobi kae, a lot of them Rwandese matie. Music mo winjo Nairobi kae kidhi konde ma ji bodhe kata mana over the weekends. Wawinjo milongo ni Congolese music mang'eny. Wawinjo milongo ni bongo bende ma Tanzania music. Koro waboro a lot of them from Tanzania and also from kamilongo ni Congo. Koro wadak alora maber aka East Africa. To jotelo mofuo bro ketho dak mar ji ka ok wad very careful. Omiyo nyaka wabed very vigilant. Mong'eyo kaka wadak. Okada her ni koro gimoro timre no kanya winjo rumba mahero chande mawuok Congolese. Okanya hero ni nyithindo mago thum mamit mawuok Tanzania mahero winjo. Okanya winjo nikech upuzi mag jotelo belagi. Number 2, ang'o miluongo ni detention without trial. Detention without trial en guma old school gi machon ma ok onego bed ni piny masani ng'ata ma modern ng'ata kaka Chirage is a lawyer. Onego bed ni Law Society of Kenya micro license certificate mare. You cannot okinya support anybody, okinya support detention without trial. Kada nyathi matin okinya loro ne ot ko penjo okinya timo detention without trial. Nikech onego bed ni jok manomak Tanzania any jurisdiction katimaka mana Europe, katimaka mana America, the only thing manyaki team subject me to the courts of law. Okinya bedo ni nyalo detain ng'ato for more than 38 days. Then he release it. Okiwach kuma no timo. To he hold it at ransom for that. Okinyal timore. Obed Museveni,
obeyed Suluhu, obeyed Ngano. You cannot do detention without trial. Detention without trial, enango. Nalomoko nene awinjo ngamilungo ne wasonga Bishop Mama Seno West. Kana wapenje kapod watu angomo ne detention without trial. Kutuoni gino bedo detained gi serikal ma Kenyatta. To no one gino ngi detention without trial. Any imaki at the whim of the president Jimo Kuchung to wachon mak na uru Cleopas no. Tokteri duhu, eni tere jela moko yale. Koro Mike mano timre gi awagi. Gimane gi timo, ok gi discuss. Ingeni mane kama gini rume. Gimangani wacho ni mondo njogo finya. Gine gi timango. That's the first question. Okada gin ki gifinywa kada gitima. Kata bed na nyoja wa mako jo Iran moko gi drugs moko Mombasa kai. But the first thing, man, they were sent to court. To give the accused gango, give possession of illegal drug inside jurisdiction Makenya. Law Makenya. Ngata mi makata ngata mako mana airport. Kati make muna kuri. The first thing, Nakibed subjected to a magistrate court. Koro gimajogi nyoti mone ngani enengama uwe to konga Maria Kainya. Koro kata wacho discuss serargei koro bende tama. Suluhu Hassan, Suluhu bende ayo Tanganyika koche. Tanganyika en po di Zanzibar. Zanzibar ki describe, Zanzibar poko develop ainya. Zanzibar palo kata skude mag university poko chopo kamilongo ni Zanzibar. Kuro Suluhu to bedo president aparo nen gima duonga ainya. Tanzania duong. Tanzania ngeni kod ji mangen kabisa mengo Kenya kai. And the size of Tanzania rom kod Kenya gi Uganda koriyo. Koro Tanzania kama duong to joma tire bengeng. Then koro one thing milongo ni youth ball nasibe doka discuss ka. Gen Z protest manen tire Kenya kaka. Di protest man tira wach mabube wa in Uganda. Kod mancho timbre Tanzania gi. Anyone called youth ball nyati madwaro lokruok. Obed kamora mora, obed Migori kod gi Sheila kod. Obed kor Wasiaya, obed kamora mora. To most of the time chon ne wan gimilongo ni history kidhe history mari. Ne wan gimilongo ni agrarian revolution. Then wachope gimilongo ni industrial revolution. Sani kuro wachope gimilongo ni information revolution. Ma information ema inteko, information is power. Kuro gimatimore ne yudo seche moko na Gen Z mane wan go kakande. Joma ne organize gigo ne ok gin jo Kenya modaka. Ne organize kamoro milongo ni X space. Jomodak loka, jomoko dak America, jomoko dak Britain, jomoko dak China, jomoko dak kure. To they're able to organize these things. Mane motimre nyaka Tanzania kacha. Mane manotimre nyaka Arab Spring da loma nigolo Gaddafi giri. They were Libyans modak America, modak kure. Through Facebook to ginyalo organize ginika. Koro kichako mako jika Suluhu Hassan timo chande. Ni mako ngata. Nyaka jok manie TikTok. Nyaka jok manie TikTok. Gumana kwayo serikal ma Kenya. Kik utem retaliate by mako jo Tanzania ka nige dok Tanzania. Mano wadhi bedo kwange gimotimo. Economy maro ma Kenya ka. Ingeni sani kata economy maro ma Kenya ka a lot of it is held by Somali, but ok Somali ma Kenya ka. Muwuok e Somali o the diaspora kucha manyo pesa to gikelo Kenya ka. Mano konyo nikech kapo ni welcome ji mang'eny kendo ko democracy. Tie pesa mang'eny madonjo. Tanzania go bukelo expertise gi pesa ye Kenya ka. Nyaka jo Nigeria mane Kenya ka bukelo pesa gi mang'eny gi pachgi. Nyaka jo kamora mora koro wabed country ma wan waendelea sana. Moro mar golo ji chande to dhi hinyo piny no. Ero kamana enya dhiane kaunti ma Kisumu. Situma ma Kisumu era wakili Ambrose Weda kama turekoda Chal ukinyi makawoni. Icho na de kaunti ma Kisumu kozi kaunti ma Kisumu. Seme koso Kisumu town kama intiero ukinyi makawono mawondo mikono anito piny Kenya ringo yo machal nade wakili. Kai range bende waloso kotin record weche mano wuok e dho Cherargei. Poko yude. Aya, wanya winjo duon Cherargei sani kato bange. Agre thuolo mano maduoko ka chiel. Stafford oyekore koso podi. Aya, wanya winja ne watch mara Cherargei podi. Aya, Cherargei podi. Ambrose Weda wakili machiegni kono wakar kanyo. Wacho kanyo kuma yud kuwuok oko mar Kenya. Machalo dhi timo gik machalo ng'anyo. Jogo nego finy. Wacho ne finyao. Mane finyao. Kama gintiere. Ente machal nade. Ero kamano nyikwara mogi amusu kamoro mamontie ni Yesu paki. Praise the Lord be with you. Ageno ne uchio maber kendo ng'ato ka ng'ato chiewo dhi kama onyalo lose ngima kendo kama onyalo gere Kenya kendo kama onyalo gere family.
An bina chiyo maber dala Kisumu ka wuok seme kotho chwe maber wadhi maber Nyasaye ni kodwa. Awinjo wach mar Honorable Cherangei ni joma owuok e Kenya madhi chimo ng'anyo kamachielo wafinye. Aparo ni mheshimiwa nokier matin. Okinyal insight jirani kata stranger ni kineno nyathina kata ineno wadwa kata ineno jadala wa moro dala ni kono te gog rungu iwange mach kata otimo mnang'o. Wan gi chike ma local to kod international. In a foreign national ko yudi in another country ko to engage in politics, achiel kuom gi en deportation. Achiel kuom gi cancelled their visa entry permits or inyalo tere e court. Ok inyalo wacho ni kao jo Kenya e finya. Jo Tanzania ok dwar ga jo Kenya ndalo duto. Ok en gima nyochakore nyoro. Nochakore diere Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kod Kenyatta. Nowacho ni Kenya waka en man eat man society. To Honorable His Excellency Kenyatta ayati boduoke ne Tanzania en man eat nothing society. So lwenyi ni ok nyochakore nyoro miyo en very wrong for a member of parliament in this country to incite foreigners to harass Kenyans. Wawe uloso, somebody should tell Cherangei, don't talk recklessly. You are making our president look bad. As a country, we have to protect one another. We have to stand by one another. We have to be, we are a Kenyan nation. Kaja Kenya dikujomoa eno oyo karach kamato chungu malo we uninda ni naomba kukusalimia to gik moko kethore ere rach mangato timo mok gini. Society ni nyaka bed changed. To kwa kan neighbor ni in the operation, you have to play a role. Omeo wachno aneno ka oken wach maber, oken wach makare, en manani no wache Kenya to kick Mheshimiwa Her Excellency Suluhu and very lucky, no, you don't 90-something%. Mano democracy mora me yude bila nonge. Ma ka jodala gi ochako chiew. Jodala gi ochako chiew chako wacho no oyo waol punda amechoka. To blame jo Kenya. One Kenya, we are the 6th economy in Africa. Tanzania pod kata chumbi samoro che chumba me chwake nam pi chumbi ti loko chumbi. Teko kuro. Jo Tanganyika ko dire manege wangu nyaka gwen, gi wangu gwendwa. Dire Magufuli gi wangu gwen, gi kao do waga they go. Hatred ne omeo ngat matele Kenya ka should never incite them. Makaya to ka it is justifiable to harass Kenyans. We are a great nation, we are great people. Honorable Cherangei, I'm telling you in English, be careful. Don't talk recklessly. Don't paint our president, His Excellency William Samoei Ruto bad. Don't give an impression that we are supporting badness and bad regimes. That is wrong. Na hata wewe tutakufinya hapa tu. Kama kukubaliana watu wafinyane tutakuwa na wewe. Let us have respect. Let us talk whenever Kenyan is outside the country. We must urge diplomatic rules to apply to every Kenyan, wherever they are. Wakili, tumanaka mewache. Ubede kudhio, konya kubede mutegno. Tu siasa maranjo moko, wenegi uru. Tokoro, wakili manaka. Kae gibede buome sa inyono gila kuomgi. Mano wachigi, wenegi uru. Wakili manaka maintiere karkanyo. Kenya luwinje mana sani. Iwacho kanyo ni yes. Cherangei nyalo keto jatend piny Kenya William Ruto mondo nen marach, mondo look bad. To diponi ma biro kalore kod fuok. Ma bendo seneno e tudruok nikech are jogi maki, sirkal pok owuok oko mar yango malongo kama jogi nitiere, kato bange Cherangei muoche kanisa to wacho mowacho, kato bange bendo oloso mane bunge. Depono biro nikech fuok e wach ma ikeyo.
kata weche mag communication mawuok e sirkal kikono jo Kenya kama jogi nitiere ne giling kanyo kanyoro sama ne Mudavadi oloso jatend piny Kenya to bende pok wacho wach moro amora e wiye kata bang' Museveni wacho ni ero jogi nomaki to jolweny ma Uganda nosekwedo wach makamano. Winjo wabende waweuru drag nying president kamora mora fuok nitie ka nitie gimiluongo ni diplomatic channels wan gi Ministry of Foreign Affairs ka nitie missing Kenyan to be reported and mano wabende wadwan kamora mora Ruto kotemo that spirit be we rebuke in the name of Jesus. Joma bende they interfere a dictatorships maging'eyo in sami wuoka ne dhi go siasa Uganda ka Museveni wirach ochieni. Kenya is not Uganda. Kenya wakabi nyalo yanyo president to president kone na haya hata we pia nimejinga Uganda kucho gibiro togi gigo gibiro diyo to kendo jipamo Tanzania mama chobiro marach omiyo watie kitabu wa kwa bi okoto wabedu wendo when UN gi UNDP ga ngomo deal go. They have their unique problems. The last Sunday nyoan Katakwa diocese go written a Bishop John Muse Maesike diocese. Nyoan the Vice President of Uganda, Madam Jessica Alupo. It was one of our guests, very gracious lady, military leader. Losu maber ge era manie kidjo Kenya ge Tanzania ge Uganda emo miyo nyoen kanyo. Mano miyo president bende nyaka trade carefully. Ok nenge mora chiel ko wuok to president wuogo ko Kerali. Wawe drag our president. Wawe uruketo our president look bad. Aye. Ilo diplomatic channel to moko be wakwero jo Kenya ne yawa. Uganda ni mama ni obiro marach. Mama ni nyo yudo 92%. Ma obedo sworn in secretly. Tang ne uru ay uru kuro. From the date of Kenyatta and Nyerere. So why you get the President Ruto? Erokamano. Wada ni mondo mo wawinja ne gima ne Cherargei owacho to ka weche mano se wache kanisa ka. Wawinja ne kanyo ka to bange Musalia Mudavadi bindu loso gi jo Kenya ko kwayogi mondo giwe donjre chike mabende wakili wacho karka oklu e pinye mamoko bende kata ratiro gi samoro gionge. Wawinja ne giduto Cherargei ka chalo koda ka Musalia Mudavadi manyo kaka ne giloso odiochiengno manyoro kama wantiere karka. Wezi enda kwa nyumba ya mtu unaanza kukorogana. Mimi nataka nimuulize Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Museveni, I want to ask President Museveni and President Samia Suluhu Hassan, if you get any busybodies activists who want to destabilize the sovereignty and the peace and tranquility of your country, finya hawa, warudishe nyumbani tuwamalizie. There is nothing I will apologize for because the clarity of mind I have is very clear. When you say finya, it means to press. And you say rudisha hawa nyumbani tutawamalizia is to take good care of them. So I don't see anything wrong, nor do I need to apologize. I've seen the hue and cry of a number of Kenyans and social media activists. Those are just busybody social media activists. I still repeat that any person, the integrity, the sovereignty of a country should and must be respected. Any busybodies activists who go to other countries to cause problems should be dealt in those countries through the legal procedures and law that are there within those jurisdictions. And I don't know where this habit of Kenyans, busybody activists from Kenya, can policy other countries like Tanzania, Uganda, among others. In the last few weeks, we are also experiencing a situation where we are having a lot of interventions for young people. The moment you step beyond Kenya's borders, it's not the Constitution of Kenya that applies. You enter a sovereign state with different regulations and different laws. My prayer is that our young people, as they enjoy their freedom, please be cautious. It is absolutely important. We don't want to lose any Kenyan. We don't want to have any young life obstructed.
It may seem fashionable to disparage the president and to ridicule the president and to ridicule Mudavadi and to ridicule every other person because it looks fashionable. But I'm telling you, it will not be fashionable when you find that your visa is being denied. So enjoy this space. Make good use of it. But do what is ethical, do what is right, because we want you to go far. We don't want you to terminate at the wrong place. Wawinjo kanyo duol jotelo ariyo. Gin duol mopogore ahinya. Wan gi jatelo achiel machal ka gima yanyo jo Kenya. Ok chal ka gima oyanyo jo Kenya. Kendo en tim marach. Mano ma intiere godo. Mano ma cherargei. Jo Kenya gusono kacha ni busy bodies. E piny montiere sani Sheila. Acha kodi. Wach mar misquoting. Gime wacho. Tipo moneno mokwongo gi marariyo mar cherargei. Gima cherargei temo pimo kao temo kono ng'ato niero. Fenya ni. Okena kia ni fenya mane. Kia ni kumaleza. Leta nyumbani. Kia ni marito jo Kenya. Moduok pachoka. Jotelo gikao ga jo Kenya nade. Wachoka ni gitingo jo Kenya nade. Gineno ka gima jo Kenya ofuoga ahinya mok nyaga winjo gik moko ma giwacho. Wachoka ni wanatubeba ufala sana. Gineno ka gima wantok gi ahinya because kwani itwe richo mokwa winjo gik mana wacho. No wacho. Ineno pogruok between kaka Mudavadi owuoyo gi kaka Cherargei. Biwinjo pogruok no. Winjo ka Mudavadi owuoyo maber ka caution ji messaging to chalre. Ti winjo ka kokete maber. Kati winjo kaka senator no wuoyo. I mean itwa ok okethore. Gima nyaka wacho niya. Ingeni piny ma wadake sani ni nitie jo Kenya modak kata Tanzania sani matimo ohala gi gitimo gik moko. Statements ma reckless machalo kama kuom senator and is endangering the lives of Kenyans who are living abroad. Busybody tango. Kes nitie jo ohala modich ma busybody sani modich matimo ohala kabisa. Nitie gik moko matimore mopogore. Statement makamano is reckless. Gima Cherargei no nigo tim ubito wach ni ooyo na wuoyo kamano to lakini gima natemo wacho ne kama. I didn't mean for it mondo obed perceived kako bedo perceived no. Samoro jotelo luor ga mar wacho mos. Nikech wacho kaka neno kwacho ne kodhi apologize. Eno wacho ni To ko wacho chani pole gino na no kuwuok kaka ne mondo wuok but point na pod en achiel. Point na en ni kama. Point na en ni kidwaro to kaunoro jo Kenya go duok na uru mondo gi face justice at home. Mano e gima chiel minyalo wacho. Ineno ka Musalia Mudavadi owuoyo winjo kako owuoyo maber. Now that is leadership. Ubiro messaging was just the same. Wacho ni kikudhi oko kanyo nikech konyo ubo bedo matek ka uno oko kanyo. Mane wacho the same thing mama temo wacho. Tena wacho ni finyilia kabisa. And reckless statements like that. Cleophas, inoniga wacho ni ya Kenya mawadake sani. Sani wanti imiluongo ni trust deficit. Oganda ma jo Kenya jo piny Kenya ka. Samoro ka gingiyo political class, gineno ka gima political class en out of touch kodgi. Koro in kidhi timedo chwako nikech kiwuoyo ka kiwuoyo no. Meaning ni otemo insight ni kelgi kae wabu deal kodgi ka. Iti deal kodgi ka kanga. In police gi check mane midwa deal kodgi ko kelgi ka. Oningo wacho ni jo Kenya ka unoko nitie ratiro mar dhano kata human rights manyaka wa make sure ni bedo protected to ka unoko kanyo tungeni kama. Exactly gima Mudavadi owacho. He couldn't have put it in better words. Mane ka kiwuoyo. To gik ma onyiso Museveni gi nisulu gi ni finya go to sani wang'e ni nitie jo Kenya mane nitie Tanzania machandore kabisa. To onge kata gima machiel ma wuod Siaya bende onegi. Yes. Wuod Siaya en onegi. Tini chung kanyo ni sulu finyilia sijui Museveni finyilia. Hapana. Wambe kaka jo Kenya wang'e ane jotelo ma waketo be samoro nikech magi koro kiawa. Erokamano yo wacho ni mano mane ka Uganda ochomo. Kichopo lejiko Sheila. Kikilok paro. Mano mabede se wacho kachiel. Gisani gineni ka. Moko to kata jo migocho okanyal bere kodwa ni giwinja ka wuoyo kamano. Kama Sheila temo represent Migori borders. One border. And relationship kidhi kata ngaman awacho wach thum. One of our best musicians milungo no wino Dio Misiani. Ne jalu to Jeshirati. So the borders joka gin family. Kata ko loro border no tingi loro family mo loro koche loro koni.
The fishermen in Migori and what have you, some of them are Tanzania, some of them are Kenya. This Bania, to look relationship until them bad. But Kawan get reckless leaders. Gimosa Timore Guinea, Asomok Morocco, human rights groups have warned that Kenyans in Tanzania remain vulnerable to arbitrary detention, deportation, revocation of visas, work permits, contract, as well as cyber and physical surveillance. Need 20,000 expatriates in Kenya. Jokadwan mondo duok dikae. Ingen magia families because of reckless leadership like this. Nikashulu wasan bedi wacho ni I don't know where ukala kini chirargei wacho numo ndateru kucha mdogi finya u. You see, to enga ma senator. Koro problem mantiere ni democracy bende kelunwe yugi bilagi. Mane the best argument against democracy ma ngamelungo ni msitali na wacho ni a 5-minute conversation ki wuoyo kod jaumbulu doka jaumbulu bonge gik matin kabisa. Koro jaumbulu sama bodhi ombulu tibo poka jomoko bende wuok e ute gokinyi sa paro kinyo mondo gidhi go kura ni Cherargei. To Cherargei ni kiore kacha to dhi timango odhi wacho gik moko belagi. Koro nego bed ni gik moko belagi wanyalo hold those leaders accountable nikech ngani onego bed ni kata mana the Senate should have a special sitting mondo ongi Senate nigi mi wacho ni I represent angoni kech in code responsibility ngamose bedo kata secretary general ma party ngamose bedo kata mna senator ki wuoyo kata insani Cleophas Omondi kata dhimne wuoyo liel moro kata mana wedding moro mama daya kucha ngene jo madaya kando kungeni Cleophas kende in Cleophas mubiro eliel ni kendo biro kata wedding ni lakini nyaka Cleophas magine ne ramogi so you have a responsibility of leadership kokmora mora mi wacho kamora mora gisani kamodile mlo social media Echon eto Cleophas moro ga suit mabere TV ni kara en langat bachal kaman ke Cleophas biro mer makoro nyo ko kana Cleophas no so a responsibility carries with you anytime kamentiere inge ni position mi se kao society chal kaman ke jotelo ntie jotelo mangen kule mu pogoro pogore Sheila has not been elected but Sheila is a leader of the people leadership okunyaka be ni be elected and poka be elected but I'm a leader of the people kuno leadership en gimi botho kamora mora magmi wacho en gima the impact oganda mangen kuno nego bed no train jowamudo at least they are able to speak better ero kama na ensare nyakora mojongo kinyuma kawono ka weche thotho nyama ntiere karka to penyo maduogo ko kapodi man mono miongo lor go weche matimore Tanzania kae jaten piny Botswana machon yan kama bende ntiere pacho kae ntiere gweng mama kweni kendo no loso ango dugwa winje kae to bange wadugo ka waranga ne demokrasia mar Afrika ni yeye ten mane wadwaro leadership koso gunship mwane no kuom Cherargei cha yo winjo kuom Salia yaranga ne ngama ntiere gunship ngama ntiere leadership wakawiweyo kikili mabora Na to kori winjo kika winj kucha koluongane mbabas nikech koro uneno kama ni pesa mwa matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo kimora more wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa, unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Royal Mabati Factory Limited nitie gi discounts makende e kinde ni endi mar Christmas. Deca Roofing Tiles yudore e nengo mar 100 mabat ka mabat, Castile Trusses to yudore e nengo mar 199 kilo ka kilo. Wakelo ni mwandu kamora mora e Kenya maonge chudo mora mora. Gochnoa e namba ma 0722 638 kata ket oda mari e mbui mar www.royalmabati.com. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero.
you're a Kenya government civil servant na ukuna ka emergency, usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next pay slip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Wendo. Kachopo tich ang'wen nyakumunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT, kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jo thumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni be yawan. For you who kept going with no roadmap, you held everything together even when no one saw how heavy it was. You held babies and broken hearts at the same time. You loved, nurtured, protected even when you were tired, broken and unsure. You stayed soft while life tried to harden you. This is your gentle reminder. You're not weak for crying. You're not alone in your strength. You are the hero of your own story. And yes, you deserve to be so proud of yourself. Dial *811 575# to get Keep Going as your skiza tune. The killings around that election, I for one do not recognize the person who was inaugurated as the president of Canada. She is an idiot. It is totally unacceptable when an African leader, in order to stay in power, will resort to killing his or her own people. In order to stay in power, will rig an election as if they are God's gift to their country. Recently, we saw another inauguration of a 90-something-year-old president in Cameroon. 90-something years old, who can hardly walk, but still wants to be president. Onywando weche ariyo kanyo ma piny Tanzania kod mano ma Cameroon. Kama Cameroon, Paul Biya noyudo thuolo mar dok e telo, mano ko higa 92. Kaeto bang'e ma piny Tanzania wacho kanyo ni ero demokrasia machal nade ma ng'ato yude kura maromo atamalo 90 gi wiye. Mano kama gintiere maketo nyaka pinje moko chopo nyaka e kuo mano mar ombulu. Mano kama wantiere kar kae. Antiere wakili Ambrose Weda, mano jatend piny Botswana machon, ka oloso ka entiere Kenya ka entiere kaunti ma Makueni. Kendo luasi mano wacho cha wayudo ka jok mawuok e pinje moko nyalo biro Kenya ma wacho weche ma giwacho kod pinje mamoko, to ng'at moro mantiere kacha mabukre biro maki kendo nyalo timo ni gimoro mopogore mana kama gintiere kae. Kaeto bang'e ikonwa gima waneno sani jotelo abila machirar gima bedi loso kuome mokwongo kacha gima otang'o kacha wacho ni tim en gore chalo mar gun. To leadership waneno kacha kowuok kuom Davadi kolero gima timore kendo gima osebedo ka gitimo kama gintiere kar kae. Demokrasia mar Afrika mangima kama ntiere kar ka wanene tem e piny Tanzania kod Cameroon. Erokamano my brother. Winjo ka osiepna ma un go e studio kanyo no luongo Cherangei ni Yugi.
mano gimarach, mano dhok marach moko onego bed ni ng'ama long'o mawacho ni puonje mbalariany tiyogo e leader moyier gi jomoko. Kata kwayo keto ji skill. Chirangei en ng'ama pod tin to riek, en wakili, ok en kain kik ichak iluong jatelo moro ni yugi. Ka owacho gimarach tikona jatelo ka to rach. Ma to ok wayiego. Aparo ni Mudavadi emolwacho position mar sirikal. En owacho gimiluongo ni diplomacy. Chirangei tapana aluso mana ne jo Kenya ka. Ok apar kata ni Museveni owinjo gima owacho kata Suluhu. En mano insert joka mondo joka bedo ung'eni kara wabe jowago ok wadwar. Dala ka wanyalo bedo kod masukusuku kidogo wayuare. To yuarruok ni emoseyawo the democratic space. Yuarruok ni emomiyo koro wa celebrate Honorable Raila Odinga. Yuarruok ni omiyo ji ka Weda ge no dhi Nyati House. Ko stand strong ni space nyaka bedi, Moi must go. Price must be paid for freedom, for democracy. Jogo ema chulo. Kenya waka Jomo Kenyatta gere, Jaramogi Odinga gere, Chieng' Onego no riembo wasungu. Ka operation obiro, Moi obiro, Honorable Raila gere, Honorable Weda gere, no riembo wach Moi. Omiyo mana kaka Mudavadi wache, kichopo piny kaka Tanzania. Iyudo no wachi ni kata election mar president ne ok nyal challenge court. En tich gi jo Tanganyika go mondo gi ensure ne gi yaw that space gi gwe dhood no moyawre. Jo Kenya bende ma bende dhi kuro ma bende wach freedom ilo. Nyalo kuodho nege ni bwana gini ok Weda beda kanyo ni naomba kusalimia, naomba nini. Nitie moko mukoni open this door, we break it. Jaramogi taught us like that. So, Mudavadi emuloso as a diplomat. Honorable Chirangei uloso kaka jagwe. Maparo no moro president, kato protect presidency, kato wuoke late kata mirima manyocha wan ko mar JNC. Nikech gin pogi go gini, space makuru walose ni, en space to be envied. En kama nyako bed gi gimiluongo ni eternal vigilance. To an be nanoyo ni kiwuok e Kenya ka kidhi ka jirani go wang'i joka jomoko joneko ochiengi jo Kenya ok gidwar Uganda to hero jo Kenya to Tanganyika to ok gidwar the ordinary mwananchi ok dwar ja Kenya oluoro ja Kenya ne ja Kenya en aggressive en ja biashara en ng'amotegno. Omiyo ka gineni to gidwaro mana kaka gimoro wuog riembi oko. To ng'ama strategic mariek madwa konyo the Tanzanians bende. Ibedo mariek ok iwuog in the open. Bedo mariek, you are able to support as you move in. To katek obed Kenya kamus. Wangi marwa ni bende poko loso. Rima ber marwa ni pode loso. Gima jotelo kaka Honorable Chirangei wacho kelo gimiluongo ni incitement. Aneno president, former president ma Botswana bende kabiro. Kenya wakayome miyo gibiro to giwacho gik ma giwacho. Ne en president en dak no dhi olose gi jogo dir. Odhi owacha bwana in mari ni kaka timo odag. Loso nyingi, loso ber kidhi ka jirani nikech ing'e ni Kenya ka ji dwa winjo gik makamago. Mago are wasting our time. Our airtime and our resources are being wasted by leaders. Makanegi nietelo. Manonego benigi loso ko their counterpart. Manonego benigi support resistance. Negi linki. Kakoro sanigi yueyo gichamo chivas regol. Gichemo maber to security uritoge togi gire. Koro kage biro Kenya kane wadage kia Paul Bea, wadage kia Ng'ong'a. Odhi Uganda kato odhi Tanganyika. Osiem ne president Yoweri Kaguta Museveni. Jaduong' sa oromo ji yueyo the wise Suluhu ni mama nyathiwa 92% ngiso ni riging otimore marach we twejo mulero go weya odhi owach gi kuro Kenya wakawano dwan watimang'o wa idhi loche wadwa gine Suluhu Magufuli no wang'o nyaka gwendwa dho wabe negi kao en mane wan jirani mwema ne okogo eko ne waling wakono wakawu Yesu. Omiyo
Our Nakwayo fellow Kenyans, activists, others, tread with caution, tread with wisdom, tread with knowledge, tread with understanding. Kikidig emotions, gagok. Tread strategically, tread in a wise, calculated manner, tread covertly. Kinyalo konyo jo Kenya waka, tinyalo konyo jo Tanzania, tinyalo konyo jo Uganda. We don't want to lose any Kenya. Ongeja Kenya momo no thoko. Wadwaro ni kidhi oko tikelo foreign exchange to wagero Kenjwane. Wadwaro ni kidhi oko kata kipuonjo tipuonji kono oyo giruno bende losuru kama. Piny be maber ahinya to be onge. Kata Amerika mayande wawacho ni ber. Bende samoro neno ka kukni. Britain mno wacho ni ber. Yando neno ka jiwanga jitimu mna looting kaka lute Kenya ka. Kama ber ahinya ma perfect. Biro mna bedo ka Yesu Kristo sedwo. Erokamano. Moketo serikal mano maler. Otherwise, they would let us not think that the places which are perfect. Erokamano ahinya. Iwacho ni mai lwasi ma piny Kenya bende osebedo ka chiwo ne jotelo mawuok e pinje maoko kama gintiere. Ng'ato oseorote kawacho ni wakili Ambrose Weda ywago mana gweno gi dhok manolal piny Tanzania. Wach ni en lit mane mantiere Magufuli koso Suluhu. Erokamano ang'o duogo gir manokomako ka watieko chenro kapod wantiere kode kar kange. Nitie machielo ma Oscar medo. Martin tu ngeni wakili Weda umula matine discussion mari. Aparo nyaka bed ni wakili oko understand kuma wacho. Wakili Weda en wakili anokano wakili anate mumulongo ni political science. Temo wacho ni democracy seche moko nyato ni rule of the mob. Mob en ji mang'eny mayiero. Sama ji mang'eny yiero to nyalo bet ni seche mitimo democracy no. Joma donjo nyaka bed jok moko ma seche moko ok gin true leaders but democracy yalo kelo mano. Number 2, gima Ian Kama wacho nyalo bet ni wakili Weda ko ng'eyo Ian Kama notiyo kaka president ma Botswana kano chopo sane ma retire after kosetieko term no retire peacefully. Ian Kama nigi position nikech gima nosetimo. Botswana is one of the best democracies in Africa. Ok in Africa rach te. Ntiere countries ma Africa mabeyo. Ndalo ma Ian Kama ne ntiere, Botswana ne kod problem seriously mar HIV. So ne giyodo gimiluongo ni Diamond. Bagi kao Diamond no bagi kero deal kod issues mag HIV. Ian Kama en president ma kamo chope en one of the best presidents monyalo emulate. Emomiyo onyalo chung tanigi standing point. To wacho ni gima ng'ato yudo 97%. Cameroon be ng'atimo kamae. En o show gima en no setimo, gima Botswana en kawuono, gima expecting other countries mag Africa obed keen. Emomiyo nyalo bet kod uwezo mar siemo Museveni kata ng'ano. To okinyal wacho ni Ian Kama biro waste no time. Ian Kama temo wacho ni when it comes to retire peacefully, inyalo wuothe dhi Kenya nikech problem mar president mwango kakoro Suluhu mantiere ni. Gik motimo sani go, bro muone kada retire nikech luor kaponi retire to jok mani hinyo, jok mani nego, jok ma bro luwi, bro maki. Wasebedo gi president mopogore kata president Chiluba. Moko bende nitiere makarani o retire dhi jela direct. Ok wadwar ni president kosa retire dhi jela. Koro samumi time to lead the people, lead it well. Ok nisa makoro bet idwate Omondi wuka retire. Te feel ni gik misetimo mang'eny richo jomoko bro lawi. Ian Kama was a president of Botswana, did his work very well. Kata ne mar wuoko chopo to wuoko. Onya biro Kenya to address modhi onya dhi kamoro jok monyalo. To dhi no dhi ng'isi Suluhu kacha. Suluhu ok yiem do jodonjo kacha mondo ji ong'ise gigo e problem. To wan sani gima wachre kaka koro gima wakili Weda wacho na kia ni Cherengei address jomoko e gweng. Sani wan e gimiluongo ni information age. Kata gimi wacho so long as osedhi e Facebook gino inene piny mzima. Oken kaka machon ma nyalo wuoyo e gweng maru tiwuoyo kod jothuru tipad gigo. Ikia ng'ato ntiere crowd ka map tape gimi wacho no e simu to bro ore social media. Wacho ni Cherengei wuoyo ka jagweng. Owuoyo ka jagweng, yes. To position mari ma senator ma Kenya. Oken kana senator ma kamoro achiel. En sasa magino osewuok, bo wuok oko ba jomoko be onene. Kati wach bana gi dholuo. Gimonego bed ni wang'eyo ni sani kata gik mocho ka session ka wacho gi dholuo. Nyaka jodhok moko be winjo. Nikech translation is there. Okay, ni kono kiwacho bro ka gi dholuo to koro ese wache social to I know the social media. To ng'ato nyalo pinyo ndo Oscar ma wuoyo TV ni. Wachang'o to jadhok moro.
Koro nego bedu beda responsible kaka jotelo kamora amora. Ana wacho mna democracy is a rule of the mob. Onya kelo yugi. To ka wacho keto gik mangacho wacho to chal na ka yugi. Anyway, auka gine ne Ambrose nene mupogre, but ando mana kaka nene. Ero kamana enya piny Botswana bende kirango listi mano mag pinje manigi demokrasia molonya enya Mauritius ni kacha namba 1, Botswana kod South Africa ni kacha namba 2 kod namba 3 mana kaka gilure mana kana gite gino manyalo some pinje mamoko bende mantiere Sheila dakelie twak kendo irangane gino ma osebedo katimaro ma motie kod twak mano ma omako pinje adek mantiere Afrika ma ugwe kama jaten piny Botswana machon bende loso kod chal ma demokrasia mantiere Afrika nyaka sani bende na okang maduong' ahinya mose. Aparo ni adwa abe just wuoyo gi wakili matin e weche ma owacho mar Tanzania. Ana Migori County wakili wane border. In fact dalawa en Sori kikao nam kingado just 20 minutes gi speedboat tidonjo Tanzania. Ma wan bath dalawa kanyonti kuno milo ni wuotho gik. Yani wane gi border siesi gi Tanzania to wadak gi kwe kendo waerore kabisa. An kana dongo karungu ka December kano chopo kama to wuon wane kawo waga to waidho mtoka to nwang'ado ga border ka wadhi Mwanza nen gosiepene mane nitie side mar Tanzania wan Mwanza kendo nwabudho kodgi Christmas nitie nyithi osiepene moko mobiro mosomo kodwa Rapogi mano Migori County koni koro miyo wan jomodak e border wakili gimiwacho ni jo Tanzania ok dwar wani gin aggressive hapa ni mago gin perceptions wan kaka jomodak e border jo Migori bunyisi ni wadak e jo Tanzania obed Hispania obed wuotho gik kondego wadak kodgi maber nikech gin wedewa en mana ni koro mpaka imong'ado wani nitie ja Tanzania gi ja Kenya omi adwa jiwo jo Kenya kendo adwa jiwo kata jo Tanzania nitie joluo kata jo Uganda nitie ma joluo ni waerre uru ineno border moketgi noketgi wakoloni gi wazungu nok ging'iyo ni mamier mane mondo koro wang'ad go boda no oyo koro gimoro kik wuondwa ni division moro ma wakoloni noketo cha masani watigo ni koro sani adwa ng'iyo watna manie boda tung kacha ni mano koro ja Tanzania koro ok bidwara awoyo wan wacho dholuo wate kendo wachalre nkech wan gimoro achiel mano kende mana dwa nyiso wakili ni magi are perceptions we need to demystify them. We have a responsibility to demystify them. Ordinary Tanzanians ne gonwa erokamano kabisa nikech wachung' kodgi nitie gimoro mana puonjora e Cleophas week mokadho ni nane puonjruok moro Uganda ginene milongo ni organization milongo ni IGAD at 8 states gimoro achiel no puonjo ni gimoro milongo ni spillover effect unyiso ni gimoro katimore kisiasa kae Kenya ka tineno ka Tanzania be ochako mako Uganda be ochako mako to matimore nikech technology mane wawacho ni nikech gimoro kotimre TikTok waneno TikTok masani kipenjo ja Kenya ni kata jathum ma Tanzania achiel nyoro not ineno gima notimo gik to wisi ni enu anene TikTok so nitie gimoro ni spillover effect to spillover effect ni bende bedo nikech chandruok manitie e piny achiel iyudo ka nitie kocha kendo shida maduong' kabisa maana nuoyo ga pile en ni we are going through an economic revolution gima chandowa en weche mag uchumi nango nikech wan gi this youth bulge wan gi ogandawa magin rowerni matindo to gine maging'eny kata di Tanzania statistics nyisi ni it is the same problem idhi Uganda it is the same problem Kenya it is the same problem to youth gi watudore wan wang'iyo ni without borders wan gi internet ma connect wakoro waneno ni watudore kabisa to ma onyiso ni kakoro shida omako youth manitie Tanzania tineno ka jo Kenya be chung' kodgi to and vice versa en kamano koro wan kaka jomatindo nwang'iye in a very different perspective ranyisi achiel manyalo nyisi ni kano lor internet Tanzania ne nitie jo Kenya mang'eny manioro negi video kata gik mane timore to jo Kenya gima ne publish nikech wan gi internet wa koro omero wakonyore to waerore kamano to kata jatend piny naneno ka jatend piny William Ruto wuon nowacho ni ng'ato ok nya yud 97% chato nowacho ni kata en pok noneno ineno so what's ni long story short ni mana kaki wacho no nitie pinje making'io index ma democracy ni malo moingowa achiel kuom gen Botswana aparo ni momiyo niketo clip mar president jatend piny ma Botswana Botswana oingowa e weche mag democracy to ng'ama neno ka wuoyo kanyo no was one of the most instrumental figures manokonyo Botswana push human rights push democracy omiyo kinene ko wuoyo kamano ko biebe no biro walo wuoyo with authority nikech ong'e maber ni en sani kanu chopo no weyo emo mi neno konya siemo
ng'at ma is 92 kata ng'at ma kawo terms mang'eny. En kano chopo sa democracy no implement rule of law gi rights maber. By the way, nitie jo Kenya mang'eny kata matiyo kaka jopuonj Botswana. Yes, why export a lot of teachers to Botswana. So miyo kano wuoyo kamano to no wuoyo with a lot of authority. To Sheila kata ken gi authority machalo kama. Ok odhi wach gi Tanzania. Kuso Tanzania oselor negi kama gintiere. Akieko selor ne Tanzania. Lakini gima nyalo wacho ni ane momiyo mae ranyisi gima omiyo ahero Kenya. Nikech Kenya wane piny ma inyalo biro ni wuo mitim gik makama. And therefore we must protect democracy wa kaka Kenya. Kikwadog chien ni mondo wabed ni koro en kama ng'ato koluor. Emo mine no kata kane nitie josiasa mano biro ringo pondo ni gin Kenya. Tine no ka government ma Kenya chiwo gi tine no ka jo Kenya nok mor kodgi. Nikech wan wang'e ni wadwaro develop ourselves kaka safe haven. Jatend piny William Ruto ne wacho ni odwaro ni mondo oket Kenya obed kaka Singapore first world. Ok inya bedo first world ka human rights record ni rach. Nikech onge ng'ama biro ka kelo FDI kata investment ni biro ni dwa kete pinji. Kata sani boneno ka Tanzania will suffer a lot of investment challenges. Nikech gik magiketo kanyono. Koro omiyo ka wadwa dongo ni mondo wabed gik macho first world ni onyaka wabed piny, and personally I'm very proud of the fact ni democracy wa ma Kenya ni malo. And I think we should continue guarding it very much. Ni ng'ato nyalo biro mawuok kama kik wabed ni ini tiji mana comparison kata gi jok monego bed ni compare go. Wanego bed ni wa aspire ka wang'iyo malo, wa compare gi joma ni malo. Omiyo ka wadwaro ni mondo wasud kiuchumi. Sani wantie globally, wantie uchumi gin uchumi ma integrated, jomakore. Okinya wacho ni anaboloro Kenya, to kaka lore no e kaka dibedo first world oyo. Nitie kaka ningo watim trade, ningo watim exchanges, watemo ni mondo wa move, mondo wa empower youth wa. Bago gik manyaka wang'ini waketo maber in place. Ero kama na enya. Paro thotho nyama tire karkanya koro mujongi na mondo alor TWAK mano mara ng'anyo, kata ng'anyo weche mag demokrasia e pinyno mano ma Tanzania kod weche mathoth matimore Afrika ma ugwe. Adani mondo winje dol moko kage, adongi deka bich kende kata ng'ena ng'adhi yueyo, to ng'eni sauti gigetina inya, wanya chako kodi kanyo ka winjo pacha Ambrose Weda kene studio ma Kisumu. Mokwongo, wawinja ne jotelogi, mantiere ka, ma laro kom governor ma Kisumu. Kae en deputy governor, jalup governor ma Kisumu, Matthews Owili, kachiel koda ka jaod bura ma Kisumu Central, Joshua Oron, negi loso ka gine kanisa moro. Kama e kaka no Chal, wawinja giduto kato bang'e, ija winjo, ija neno, ine ja neno bende, in mibothego gi, wawinja ne. You talk about records. At which record do you hold? What is it that you can point? What I know for the time that I've been in politics, there is no Simon Makonde in Siasa. There's no way you can be born on Monday and you die on a Sunday in terms of politics. If you're a member of parliament, the path for growth is one. From there, you become a member of the committee, you become a chair of the committee, like many of these guys have become. From there, you can become a minority leader. From there, you can even become a chair of those committees. You can become even the president, the speaker, members of the speaker's panel. Now, if you do not have any such record, give us a break. Can you win your man? Give us a break. Would Nyagoro be oturo jo katuro koso katore. Akoro kabia. Abiro get track record gino masatimo. Apenje jomoko ni to manyo in kani. Isatimo ango. Isatimo ango. Wawinjo mano matimore kaunti ma Kisumu. Ambrose Weda wakili antiere iri kaka poka ka uyuya ng'aduoge studio ka mondo mi wamed kole ane mathoth matimore kar kae. En wech malaro kom gavana makata poko wach ni ng'ato osewuoke. Gavana ma Kisumu pore na nyang' nyong'o ma wuoda Semeu kanyo kama intiere. Kamera eno ka Kisumu rengo kochomo. Track record ni tene mane. Ine wakili kore set ka mangima. Sheila kachiel koda ka Oscar to dhigolo paje kaka ginene weche mag siasa kod dongruok mag oganda nikech bende ok gijo Kisumu sani. Yini ja Kisumu mabende korintiere kar kanyo kitemo mana range gino minyalo wacho lweny mantiere kar ka ten lweny mag weche miwache kar ka track record ten mane mondo ibed gavana tini nyaka bedi sebedo jakom komiti moro koso ibedo minority leader mano dika wignedi mondo ibed gavana county wa Kisumu kidhi gino ma Owili wacho daktari. Erokamano Cleophas iketo jomoko kanyo giloso to gilose gik mawacho to kimia thuolo mondo aduokgi.
Nyakata duoge fast. Duoge kati di Kisumu. Number one, awacho ni Cherangei loso kajagweng. Mano pogore ge wacho ni Cherangei loso e gweng. Unjo political science apani wiuringo matek. Sit Pete governor. Loso kajagweng is like saying ni loso locally, loso in a cheap manner. Okilos kangamariek. Mane gi mana wacho. Mary wijo wacho no. Madam, ka wacho ni jo Tanzania kudwar jo Kenya, o ka wacho maro ni mama ni no wuok odhi kwa chumbi Tanganyika. Awacho historically awacho Kenyatta gi Nyerere. Wachak wabiro mochopo nyaka Magufuli omako dhojo Kenya motero Uganda, otero Tanganyika. Moge kao nyaka gwendwa mage wango. Hostility ni one media house monoyao branches Tanganyika. Mago no lord. One banks mano dhikuro no lord because of hostility. Okalose basic moral ni kia no ngado baba nino keti emetoka udho chamo Urombo Tanganyika tuduogo. I'm talking about national issues, economic issues. Mamata emakoni jo Tanzania are very hostile to the Kenyan people. The leadership, the honchos, Okmag Martin Mekorgwenka, Maradek, I am Kama Mupakon. Watch Manani, Udio los Uganda, Katudio los Tanganyika. Mepakon democracy. Mane would the first president of Botswana. Sa Seret Sekama. Enemo teru wooden military quickly could go to work as siasa to be the president. Wawe upako gikmoko nikech koro wan gi enemy Tanganyika. Nyaki some history, me understand basic history. Kore kiloso, kikwalos ni wane TV, wahadho watch. That is very wrong. Governorship Kisumu County or Dr. Ron Mheshimiwa Willie podwa loso kaka jogweng. Pod kajiromo to nyaka jibare kagika. Ndalo pod nitie professor pod tiyo. Wabiro chako chungogi. 2026 kadhi kocha. Oron ber, Owili ber, Professor Jenda ber, Adomo Wur ber. One Kisumu ka tabu machandowa and we are spoiled for choice. Omioterwa uru mna mus record bi wacho ni maparo ne deputy governor wacho ni orono bia nyo en one time MP poko mie komoro rit kuro to Dr. Ron be wai no ibenye deputy useti ogi professor dhiuru. Mano is the way of politics. Gimose kathore onge yero magine be wabiro chungo gi karwa ka professor one spoil for choice. Okungeni Kisumu County manege professor governor professor senator positions madongo dongo kaweda giri loche madongo dongo canons. We are spoiled for choice. Gen wadu wakoni nyasairo kamano. Our leaders go gilosa kwacho kikuket weche mang'eny gini molok gini mabed maduong mochali kiang'ang'a jogo nyodhi e kanisa geno nyogi we sadaka maber gifungo la 10 be mochiek kiko be ni wach kaliech to sadaka kapuoyo. Tangene gin joma be we are blessed. Kisumu County we are blessed at Kilofas. Uwuodho wan gi jotelo mabeyo. Kama no uko kasedai to ndolaya ae, kama jobo mino ae. Sa kende manyo lo matin ni gin giraila. To jomodong to aloyo. Sa ubed kod. Erokamano jadolo kendo wakili. Waka uyue masana duoko ka Sheila Olang ni giduoko mar penjo mabende oket karka. Wan ka kod Oscar Omondi bende duoko ka kod duoko wach ma Kisumu ije jok moyombo Siaya jok ma Kisumu yombo kama gintiere kanyo Siaya gi Kisumu gima kuma ntiere ni Kisumu oringo nade ka to bange telo mag jok matindo ema watiyo godo kar ka duoko kod duond jaod bura mano malego songa Samatandi bende bangiwe masani kikili mabora. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie.
Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro wijang. Jopiny dwaro ni ong'e strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde tok agwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, Tich Adek, Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Machiegni nyakoro manga jwang'e chenro mar Goma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. Kaito tich ariyo. Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoro manga jwang'e akelo ni mana yani ngeni mpaka kiwasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakora magojong Friday sukuzo wake. Saa para kidaka paga beach nyaka saa paga rio kod Ann PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Uganda wa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gima gimopondo. Siasa ka ng'amoy wae maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch. Neneno ni kopo ni Kenyatta dhi, Tom okawie thuolo ni mondo tanwa piny ni kaluwore gi mwaseneno kuno. Ang'o magitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga, Tich Ang'wen, Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riuri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wi. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluongo ni wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano ng'iso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Chakre dho nam lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwongo ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, Tich Ang'wen, Saa 1:45 otieno. Kik bai.
So 2027, we are not going to run for president. Our community has had politicians who have been around since Jaramogi. They were with Jaramogi when Jaramogi was alive. They were trying to help Jaramogi to become president. They failed. Then Raila Amolo Odinga adopted them. They tried to help Raila Amolo Odinga to become president. They also failed. Now that Raila Amolo Odinga has moved on, they still want to give us direction. I want to tell those politicians that your time is up. Your time is up. So the next election is so clear. Our president is President William Samoei Ruto. Opposition is in Mount Kenya. Okay? Ikiwa kweli tunamwenzi baba, then we must make sure that glory land that Mzee saw, we have to do whatever it takes to take our people there. We have to get to the land of Raila Odinga, because that is the land Kenyans yearn for and Kenyans deserve. That is where Baba wanted to take us, and unfortunately, weche thoth ahinya matimore kar kae to chal kagima kama ne Baba Raila Amolo Odinga dwani Uganda ochopi, Uganda moko dhi chopo kor ahinya kama gintiere. Gino ma jaod bura malego Songo wacho ni ok wadhi bedo gi ng'ato mar ringo kalaro komni mar jatend piny Kenya yiero mabiro, kendo ikwayo jomatindo mondo miyud thuolono mano mar chung' kendo maneno gik machielo mopogore. Bende lwasi ne oselos makare mag jotelo gidonjo, jotelo matindo gi Sheila chakodi. Erokamano. Otek matin ka in ng'ama tin ma donjo siasa, nikech apani nitie jomose ng'iang'ia gi gatekeeping moro kanyo ma in kichung' tinyisi ni pod itin, sani podi we mondo ma otiek koka in ichake. Siasa be kaka olosore no keto ni mondo bed matek mondo jomatindo donji, nikech samoro mondo ibed gi resources minyalo mobilize, ibed gi security, ibed gi state apparatus. Ne gidhi ma giketo molokre gimoro kaka cartel ma kitemo penetrate ka ok in jaiye to bedo tich matek. Lakini 2027 anyalo ungo wach gi gima Atandi owacho. Saa mar jomatindo donje siasa osechopo. So whether you like it, you don't like it, our time is now. Nikech mokwongo ng'eny jomonigo bed ni dhi chung' ka dhi go kura bobedo jomatindo. To ang'e ni jomatindo gi typically ok gin joma dhiga ma gichop ma gigo kura. Koro nyaka wane ni giregister ma be gigo kura. So it's a bit of a gamble. But mar ariyo, issues ma chando ji gweng'wa kasani in issues ma affect jomatindo. This issue ma wacho mar youth birth, issue mar economy, gi affect jomatindo. So regardless kata be ng'ama tin kata gitin kata ang'o matimore, to nyaka ibed ni inyalo wuoyo to those issues. Inyalo biro ni wach ni mae kaka dwaro solve issues manitie. Mar adek, siasa ma wachimo sani kanya wuoyo kata kaluo ka, nikech nitie joma nong'iyo ga kabisa ni gire lion weche mag party, wan wadhi konyo party malo. Koro kata ka onge cho magero nuto ng'e ni anakonyo wach party mamalo. Kata anadhi go lweny mamalo. Mane kaka ne ging'iyo go. To lweny ne gigore gi ng'a? Yan ni dhi go ga lweny mamalo. Koro in kata king'iyo gweng'u tineno ka onge gimoro amora mosetim tiwacho ni nyaka gone kura. Moko be ne gin weche mag 6 piece. Koro ng'ato dhi benefit. So a lot of people could get away ni kata japiny ok owuogo be ok en in touch gi japiny. Nikech en bora noseyudo ticket en ng'e no dhi adhiya. Wiye wil gi ng'ama nokete koncha. Mano rumo 2027 onge. Kata jatend aneno ka kata Senator Oburu nosewacho ni dogiri jopiny go kod gi mbaka. Kikitem ni biro ira ni anabokonyi mondo mi kura. Dogiri jopiny. Taparo ni mano boketo sense mar democracy maber in Luo land. There is hope jomatindo. Kantie ng'ama tin mora ma winja ng'e ni sani koro there is hope. Nikech cartel moro ma nitie jomodino kanyo ni sa upodi to you are 75% of the voters mantie eri gweng' mountie no. Sa uen sani lweny midhi go malo midhi kony go ng'ato be onge. Ineno. Koro anagombo mana ni established political parties mantie mondo temo dok back to jopiny. Owe jopiny oyier ng'ama gidwaro kata ng'ama gihero kata ng'ama gineno ni nyalo tiyo negi maber. Mage magiyier mondo ket kacha. To gimoro ni nyiso wa pile ni pod itin wene kiani otim. No, I mean, and very simple. Sheila ine siasa.
ng'ama wacho ga weche gi gin ga jochama gi jopiny giwacho ga wich teke moketa magoro pod achung nikech kaka an asewachona na Migori County anyako nyango rabala kendo anokeo rongo gawendo ng'ato biro to ng'ato nyisi ni oyo in koro lingalinga mos podi tin wene ng'ato kiano tim tam mar ariyo kaeto no to dongruok record na mar dongruok masetimo kanyo en gima neno maber awuoye wacho weche mag record and record na en record mar dongruok masetimo e piny gi capacity man go kata obed na onge office no ineno ase empower community alwora mantie nikech charity begins at home machal nade for example an ngat manan beneficiary nadi ma Nyasaye nokonya mana yudo scholarship kana tieko school masomo loka ere ji adi masemako lwetgi ni biuru we mondo akonyi joma riek mokadho maber e kor gweng ni mondo umbe udhi yudo opportunities mar somo loka. So my track record is very clear. Tema ng'ato pod nyisi asegero sani kata factory mar rech ni sori e dhonam agero nikech an jalonyo weche mag uchumi so adwaro local value addition. So kapoka wuoyo mang'eny adwaro ni tim matimo e capacity mantie no kati bed mana ninja boda mariembo boda nitie kaka inyalo tiyo maber gi alwora ni gi sako nino gi jo kanisa gi jo school kama nitie no to bichunga ibedo MCA. Koro ng'ato kik buog jo matindo ni sani space onge sani space nitie sani en kindi gi jo piny gi vision ma in go kata tim misetimonegi e capacity maninyalo kata obedo ni nionge go office no idhi te gombaka gi jo piny tibet mos to mano mora kabisa nikech koro wadok e siasa ma en very grassroots oriented en siasa maketo japiny mbele onge gimora mora madhi konyi malo en kindi gi japiny gi tich mitimo rudruok mang'eny ga kasa mang'eny kitimo heckling now mano is finished mondo wakel dongruok dalawa omiyo jomatindo mochunga na nyacho ni am an example achung yani an chaka gi jopiny gi joka go to be wadhi nyaka sani to kendo 2027 to be wadhi kawa kombe ko aya ero kamano Sheila bro bedo karka sa ko miwangema ne waduo kendo wabed ka mora chiel Oscar antiere karka kiwacho ni jomatindo threshold en gamane nikech iwacho ni en mana jiwo tend jomatindo inya bedo ng'ama tin e chunyi isechopo igni 60 e pachi pod tin bed jogi wacho ni duong dong youth leader sekonowa party leader masani mar ODM Oburu Oginga en young at heart en youthful at heart kendo jogi boba na kone ni in midani wawuog nang'o to pod watindo kama ntiere karkae moko kuom donjo telo ka igni 30 igni 20 gabich to nyaka sani nitie jok matino madadonjo to chaka gima imako nigi break kanyalo meda kapok owadwa Oscar duoko niya ingeni Kiswahili giwachoga samoro ni nyani yaoni nyuma yake gin aeroga dhi historia basi aeroga dhi historia to samoro penjo ni ng'ama wuoyo kodani eto no yudo telo ko jaigni adi donge the first time mang'ani odonjo kata e od bura parliament ne en gigne the first time makata miyo ni obedo women rep ne en jaigni adi kitama gi vitu ginyisi ni podetin tibo ido ni ng'eny gi joma sani gin governors and the rest ne gichako they were not even 30 years old mane gichako ka gibedo members of parliament ka ne gibedo leaders ka gitimo gigi to ntie ng'ama no wene gi thuolo to koro mae wabe ipuonjowa itimonwa mentorship oken ni wacho ni wan koka joma tindo koro kudwa winjo joma dongo no gipuonjowa gitimonwa mentorship to kakoro gidwa bede kanyo forever wan wabo chako timo wan mana akata attachment pok wadhi wan mana theory ka giwe wadhi kata attachment ero kamano Sheila Oscar Sheila amelo mnajiwo Sheila no tema en gima ber an Oscar Omondi in 2022 na ran against Dr. Buru to Dr. Buru Senate Masiaya is now 84. To 1974, Dr. Buru ne en councillor Makisumu. 1974, no Dojo Bubedo councillor Makisumu, but is now 84. Governor Orengo, Masani Governor Maro Masiaya, no Donjo 1979 as MP Maugenya. So then 28 years by that time. Sani Orengo is 74 years. So he's been in power as a lead Masiaya County for around 44 years. Gimawa chono ken joma tindo kata joma dongo. But still, Cleopas, one need milungo new approach. New approach en nango. Ngama ngongo mostly gik modwaro kudoro milungo stability. Kichopo age moro 80. Gimingi yo ngima ni en mondo kolut moko bed kagen.
or maintain the status quo mondo kwe obedi alwora. Mane e paro mar ng'ama ng'ongo kila wakati. Joma tindo dwaro constant change. Gin joma dwaro lokruok nikech ngima margi pod giparo ni gik moko nyalore. Nyalo bedo mopogore kaka gintiere. For the last 60 years, wasebedo gi politics kaka Manyanza. Mapok watimo a very big transition compared to other regions ma wan go. Iyudo ka kidhi kamoro kaka Rift Valley, kata mana wach ni ng'amiluongo ni Cheruiyot ma en majority leader e Senate, and 39 years of age. To kene kosechopo level makoro ochopo ne en minority leader in the Senate at 39 years of age. Ng'ani nyalo bedo president nikech en kod time podi. Mondo chop kama Senator Mara, for example, Buruntiere at 84 minus 39, around 44 years differences. Get me right? Koro en ngama komi chance to polo nyalo land bo move bo bed kata president. Mano timre mostly Rift Valley transition mano timre. Manentiere before Enrico Sigei Giri, Sally Kosigei Giri gave space for the younger generation of Rift Valley. Iyudo ka ng'ato kata mana ng'amiluongo ni Murkomen. Ma en CS mar security ma Kenya ka. He's 46, I think so. To 46 no, osechopo a CS marango mar internal security. He has a lot of chance to use resources bende mondo bed go gimoro maduong'. But no ka koro wan to problem anotimre ne wabedo clock. But lokruok betie to be kino paro mar young leaders kata mna from Nyanza. Kino ng'ato kaka koro one of the good brains manenoga Moses Kajwang' mawuok mabeseta baho babe. Kino kako timo tije e Senate. Ting'eni paro mar Moses opogre kenen paro ma okongi ni ng'ano ng'ata mobile ka bed governor ma Migori ma Homa Bay ma kure to the way Moses time tino ka Moses nigi paro. Koro what we need actually, okay, kara ni joma tino kara joma dongo, but we need a completely new approach. Mondo wange gima Sheila wacho, nisa niko roguma problem baranga mathin en mane, ma majority community, en gimilungo ni economic empowerment. Gik moko kaka oro democracy mino kakoro wa fight guma jo Tanzania fight kande, makata jog ma wango rengo giri and what have you, no gore ma gigo to kwanya weyo, magoto mako matek. Human rights okwanya weyo kata matin. Kato bed mananga shagwe mube do President King. Gik manene wa fight gira Ludinga, all that people mane wango. Okwanya wegi. Gik ma will stick with them. But gumasani we need is a new approach. Manya lokilo lokruok, the development, the economic development for our people. Ningat manya parent ne ouso dhiang'. Mondo dhie school, bo sombo bedo wakili, oyudie tich monyalo timo. Ng'at matimo kata mana tich ma biashara, obedie na alwora ma entiere ko waro gik moko modwa uso, to onyalo uso nikech the economy ose improve. To mano e problem mar ng'ama tin, to mano e new approach monego bed no bedogo. Koro konego bed na one just need new approach kaka wang'yo gik moko mondo wang'e ni tich mar andika bedo ok ng'eny Kenya kasani, entrepreneurship gi biashara maber. To mana ka leadership marwa bende en leadership mang'iyo mondo walok ngima jothurwa onego bed ma montere ko to ka wan kod thurwa kaka gimwacho pile kae ni iyudo subtande kaka koro mathurwa te onge yath e subtal. A new approach should be there ni kaponi yath otere subtal nyalo bet ni kwale inyalo brande tinyalo kite system moro makata kaponi Migori wuotho gik kama Sheila ae kata mna madiani kucha ng'ato atuo to en gi malaria to miye yath apar wanyalo ng'eyo from the system. Koro joma tindo gen kod new approach manyalo ng'eyo system mar system to work. Erokamano ahinya. Adhi ir wakili Ambrose Weda kaen e studio ma Kisumu. Wakili, nitie weche mathoth ahinya mantiere kar ka to ahinya morango sani en telo mar joma tindo ma bende ilose sani mondo mi lokruok ni bende obi. Irango higni ma ng'ato osebedo e siasa, nyalo ma ng'ato nitiere godo. Kinde mokalo ni Ramogi TV kata ni wacho maler ni loso mwandu en gimoro mokwongo ma ng'ato onego bed ni bedo godo. Kawo jalno ma jadhier tiketo e telo ema nyayo weche gi mag kuo bende kantiere kar ka nikech gigi obwoge. Mana achiel kuom chenro ma bende osebedo kodi kachiel kachiel. Joma tindo gintiere kata gimanyo lemo machalo kamae. Higa ma yiero mabiro kaka Alego Usonga jaod bura ma Alego Usonga Sam Matandi owache chaka gi moganda luok dhi bedo kod ng'ato mano madhi chung' e lemo ma jatend piny Kenya. Gidhi siro William Ruto kama ne chal mar wach joma tindo nigi thuolo mane e yiero mabiro ni ahinya e Nyanza. Erokamano Cleophas wachnane that great lady itelo no biro kiko dog chien be kiko ng'eke ni be kik ng'ato wachne kia iti kia tin kia ang'o ji rada ume kwa ume to you have time
Joma semo wangi go ikonege ni ibiro deal kodge sani again and again. And I want a lot of mbulu fast kaja 32 years. Aromo go Professor Nyongo kaka secretary and secretary general ma ODM. To alaro Kisumu rural constituency. Tana in my early 30s. Narado kodemo lwar pay ma baba mo rescue. Aye. Gik mabeyo te kao kajitendo. Kata nyasa wajone children born in one's youth are like arrows. Zaburi 1:27 careful. Young people nyaka wuogoko gigi kao kajitendo. Raila molo dinga dinetere detention ko jaduong ok do wuok. Nino tere detention iko chiko ka dinetere ka 70. Ok do wuok na kensa duku Mandela dinetere detention ko ka do jaduong ok do wuok. Ngama wacho ni jo matindo ok nyal. Time is now. Presidency. What one wadware strategically. Tabu musebede eni ndalo mokalo no jo gatekeepers gi. Nenitie gatekeepers e bath baba. Baba to ne berde to gatekeepers maonge gi jo penyo siko wane ngani onge kodwa. Mandhoga. Baba ngani dum ki angoa, ngani dum Uhuru, ngani dum Ruto. To kara gimigengo eni kowegi jo piny to lal. Na neno ka even when Professor Nyong'o was Secretary General ODM 2007 Raila the president, I was able to bring him down. Bange gi loso magi ni koro kone ngane baba ngani onge kodwa, baba ngani ndogo wa, ngani ni kocha, ngani kiango. Sane babu yueo. Jomatindo kikunindi. Tuwadwaro strategy. Dire chane wapudo joma upudi jomatindo upudi Weda giru upudi kianga upudi wano wanoko enani wategino. Sane neno kada kajika ka Dr. Reo Molo geri kuwok idu anu pudi babu wino geri kuwok idu anu pudi jamatiri pudi okwabi yen ne jogo anane middle age joma de retire oikre to adwaro ni presidency ma Kenya ka iyudo from inside. Jomo Kenyatta Jaramogi bano orwako Moi odonjo mobedo president. Kibaki Raila mano orwako. Uhuru Kibaki morwako. Kanyo Raila Uhuru gineka the son of Sugoi okalo. To kalo mana nige nene siasa kapodo ten. Monge gini monge kona modonje serikali muwuoko ko monyono koni monyono koja monyono. Omiyo this time what one chak pangore for 2032 inside government. 2032 awe uye uigi nyiru wugi Sheila wuguru wabiro neno after by 2029 2030 katu kore neno wui mochiek kata mama mochiek tiko ni bwana in wadi kodi as our candidate 2032 ikao from Ruto tuwaguonyo Ruto tuwaguonyo Kalenjin tuwaguonyo Kabinde Mokoke tuwaguonyo Bath Joki Kuyu Matin tokuwa donyo to donjo nyue tiala la tibim kuru waketi kando matin wabed strategic wabed focus wabed joma di kucha to nyaka wabed joma wabed nige pesa either candidate nige pesa or candidate wa support ge pesa mutegino. Election meka hotelo ndeke nyaka ringi helicopter nyaka wirewi namka TV ta nyaka ng'iew ko nyaka nyodhi soda bendo tende nyaka jinindie magi te dwaro pesa omiyo we cannot just kwa ngat moro to wuke kona community na sebedo MP gapar kora romo bedo president. No viability. So let us be ready. Jo matindo bende mabeyo kasaela gereko kopo no kotegno konumgal so yudo ngama ko roge ami milion abi chwadigi jogo to moro watero piny modagiru ne de konyo baba malo gine mane derail the presidency because they didn't even know kumiyo the presidency. Omiyo direction magimiyo wasani gimiwa kage tam gimiwa kage loko dhoge kone giwe miyo wamiya kagima gin experts. They failed us. Na gide wadhi konyo lweny malo unge lweny mane gikonyo malo kada chiel giduogo mano mawa
okwalwa tipen sama ni kwelo ne in kanye donge in manwa ori kaka soja kaka warrior to protect victory mar baba. What happened? Kage biro goyo nagero ka Weda on the other side wadu mo kusungu mang'eny gi mathematics ologi ukinyi nikech gin e constituency gi wuondo ji ni wakonyo baba kurube gi pondo e otende madongo gi matindo. Wakili watieko wadwaro ni wari strategize wari organize kaka oganda luo joma ne odiemo loro negi oko mang'eny Cleophas nolor ne joma nolor negi oko mane wacho na ndokego otegno baba gitegno Mheshimiwa Burudinga kwani ywage iye to koko ywage iye they will form themselves out gibiro tieko odiem. Wakili watieko gi kanyo kenda guniero kamano kuom kod okinyi makawuono akaw mano kaka wach mari mogik ka watieko sani e kaunti ma Kisumu akaw wach mogik bende kawuok kuom Sheila kaachiel koda ka Oscar ka to alore thuolo mar dakika achiel waduto mar mondo mi oti koda chako di Oscar ka to bang'e tigi Sheila. ODM dhi a celebration ma 20 years. Aparo that inyalo lock instead of celebrating 20 years a legacy mar Raila Odinga. One of the things ma homeboy ODM not him ni wach mar close mar direct ticket chande ogole constitution mar chama for democracy to prevail within that party. Erokamano Sheila wach mari mogik. An mara mogik en mana ni adwa jiwo jomatindo kata adwa jiwo joma adwa donje siasa magineno ni ok gin part of the system kata ok gin e cartel. Sawa en sani sawa osechopo gik moko lokore to wabedura beda motegno kendo wabed gi chir nikech Nyasaye ni kodwa. Telo en gima Nyasaye machiwo. Telo ken ng'at mora mora kik limit kana ng'ato kik limit wani pod watindo. 2027 Cleophas kaka wachoga pile wanyakoro waloko patan. Wan wabiro kaka jomatindo patan nyaka loki. Migori loko patan. Maber. Suba North awinjo kata en loko Dayat. Adhi ane kaunti ma Kisumu wakili kikatie ka okami thuolo mar wacho wach mari mogik e bwonyere 30 kaunti. Tieko kakao thuolo di mondo Dr. Nyasaye erokamano nyithiwa matimo penj Kenya ka molo penj mar klas 12. Kamoro moro mantie penj osebedo gi kwe hapruth obed kodu kuonde mabende tele kaka Maseno School kaka Jakoma. The Olympians, I continue wishing you well. Your Diemo well, your Asumbi girls well. Kama Frita Makanitie. Oganda luo. Somo kikiwe. Somo neme uso ne lo. Somo neme uso ne diang. Somo neme. Somo ketu nyutino ge uso Nyasaye erowa. Emo me wachopo nyakaka. Nyatima wiyo golo ko kikidongi out. Neka koro Cleophas dum kanyo maber. Dino we this is cool. Dikoro yu arimba. Kamoro kawani yu arimba jawaja ni okonyal bede studio miwache Kisungu wateru nyithiwa sikul kata tek ati wuotho duk Nyasaye obed kodu Nyasaye erwa kendo bro tayo 2032 Wood Luo will be sworn in as the 6th president keturu mane Lamu. Cleophas, we will give a agenda. Alemio kende set kayawa. Wasebedo ka uwe mang'eny e telo mar jomatindo, ko uwe telo mar jomamine. Mine bende nitie moluoro donjo weche mag siasa. Mine nyalo. Koro sama wajiwo jomatindo, mine be kaunti kumora moro do bedo MCA kenango wan gi mine mano setiyo matek chakre chon. Omiyo ana wacho ni mine be beduru motegno donjuru weche mag telogi. Tatieko kamoso mama bora kabisa motegno kabisa. Mano waya wa Margaret Olang ngini ginena Mombasa. Erokamano. New approach man stand. It's a new approach. Kawan ko new approach. To wade loko paro marke do dongo bar turu. Nyakora mge jwana goniro kono kombiro koda eka osekala chiel tok sadek. Maro kiny makawono nen gena dhi tieke sadek e wange. Kawono kende madhe dakika chiel. Director okamano komedo dakika chiel mane wiye kanyo. Kendo koro kanyo mokelo e giko. Awe lwer Sharon ng'aw kod Jesu dur madhi kelo ni chenro mara mbaka oromo ka wachako sani gi chal mar fwambo. Weche manyien madhi bedo kaloso weche manyien kawuono matimore kor gwenge kaachiel koda ka TWAK. Makawono warango ratiro mar oganda e Afrika ma ugwe. Ochal nade. En TWAK makik bai kochako sani sadek nyakorom sabich maro nyango. Nata e chenro kinyi makawuono nyinga Cleophas Oloch jagisumo kanya kwaru mukeo nyaka sango oriti masani.